milimo ya usiefayu ine milimo ya wendo la zaru jalime waningi ma wani mwandu ine mamidu ni janeno Malolo TV chunya go Nyasaye kamano kumokinyi maber ma Nyasaye oloso mondo mi wared kodi odiochieng' ma tich ariyo ni mondo mi wapuonjre kuom wach Nyasaye kapok iwuok odi idhi kari mar tich kata idhi kari mar ohandi kata idhi shughuli ni mopogore opogore. We mondo wawuo kuom wach ma Nyasaye osepidho kod okinyi to mondo mi ogwedhi in janeno kibedo piny nena. Adhi somo ndiko manie Muma mwadhi wuoye sani. Adhi somo Daniel 9 matindo 20 mawacho niya, ne adhi nyime gi lemo ka ahulo richo kod richo mag jowa, kendo ne ayuak ni Ruoth Nyasaye mondo ogwedh gode maler. Kane pod alemo kamano, ng'at miluongo ni Gabriel mane aseneno e fweny ne ohuyo matek mobiro kuma antie. Ne en kar sa mitime misango mar odhiambo. Nowachona malong'o niya, Daniel, asebiro mondo ami ing'e tiend fweny cha. E sama ne ichakoe ywak ni Nyasaye ne oduoki, kendo asechopo mondo anyisi duokono, nikech in ng'at ma Nyasaye ohero ahinya. To koro chik iti mondo iwinj tie fweny no. 24 wacho niya, Nyasaye oseketo ni jou gi dalau ohingni 490 mondo okethgi gi richogi orumie. Bang'e noweni ji richogi kendo nogur tim makare mosiko mondo weche mag fweny gi weche mokor otimre adier, eka opwodh kama ler moloyo. Janeno Malolo TV Muma mar 2 nitiere tich joote 10 matindo 3 ma wacho niya, chieng' moro kar sa 9 mar odhiambo napo ka malaika mar Nyasaye obirona malong'o e fweny mi oluonga ni Kornelia. Ne arango malaika mi apenje kaluor ni en ang'o Ruoth. Malaika noduoka ni lemoni gi timbeni mag ng'wono osechopo malong'o e nyim Nyasaye, kendo Nyasaye osepari. Erokamano janeno Malolo TV. Mondo mi alam Ruoth Nyasaye ma ipolo malo mondo mi oro maler, mondo mi otawa sani kod okinyi. Wuonwa kendo Nyasachwa, iwinjori Jehova Nyasaye modu mar loch, Nyasaye modu mar kedo. Wasebiro nyimi Jehova okinyi masani Nyasaye. Asekelo dhako moro lweti Nyasaye maduong' okinyi masani. Asekawo dichuo manena ni Nyasaye mobet e komni, asekete lweti Jehova. Komanda maduong' Nyasaye maduong' mar kedo mar oganda lweny. Adwa mondo mi kedne Nyasaye maduong'. Wach modhi wuoye en duoko Nyasaye ma samoro dhako kata dichuo serito Nyasaye. Nitiere weche mang'eny mosetimore Jehova samre ngima dhako mobet manena ni. Nitiere weche mosetimore ngima dichuo mobet manena ni ratego. Omuga amalo Nyasaye maduong' mar kedo. Mondo mi kedne jalma osebedo piny mondo mi ochik ite kuom weche madhi lor kokali chunya Nyasaye maduong' mar ndeti. Ine misepidhogi kod teko kod roni maler ratego. Omuga amalo mondo mi ked wane loch kod nyalo Jehova. Weche madhi wuoye ka Nyasaye maduong' ka lor chuny gi Nyasaye maduong'. Roni maler mondo mi otaya. Taseketo jawinjo janeno duto mag lweti Jehova. Ichungo kod gine teko kod loch. Amina kidhi wuoyo kod ratego. Ting' nyinge malo anagoni erokamano. Nikech iwinjo rito mani happy Yesu Kristo. Amen. Erokamano janeno Malolo TV. Chunya ogo Nyasaye erokamano. Kuom okinyi maber, an madwa wuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo. Aja Ugunja gweng' moro ni Hawuoto kanye monyuola, awuod mama Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Molo mago aja neno kuom Yesu Kristo nowaro to chango to pongo teko maro maler.
alimi kanisa mar Holy Home Church of Christ motel ni kod wuora maluora ahinya kendo jaduong' Peter Achienga mano wuod Kagan piny Onanga Homa Bay kagilure kod ja Bishop Leonard Odongo mano wuod Gemakala Kaudha. Nyasaye ma jang'wono ochako loso thuolo janeno mondo wawuo kodi e wach mondike muma. Mane momiyo anika kamibede kaminena nitiere teko kod Roho Maler ma Nyasaye oseoro kuma mondo mi awuo kodi dichuo. Koro kawane thuolo ni matin mondo mi wawinjre gima Nyasaye osechichika mondo mi apuonj kodi sani. Karuoth oyie kendo kobedo jaka korwa to wanalam kodi Nyasaye dakika mogik. Ka Nyasaye obedo jaka korwa mana kaka wacho nie teko Nyasaye kata kamano nie teko mondo mi walam Nyasaye to Jehova ema oro Roho Maler mondo mi otelnwa. Kadhi kamano janeno mar Olo TV namba na nitiere piny kanyo inyalo kawe nikech samoro anyalo some garaka bichwe mokiwinje nikech sa koro namba na nitiere piny kanyo inyalo kawe kopo ni nitiere wach wabiro wuoyo wadhi kuom wach mondiki. Asomo muma manitiere Daniel 9:20. Gima dwa wuoye kod okinyi en gima iluongo ni duoko. Apako Yesu simbo muga ja Nazareth. Mane gima dwa mdomo wuoye kod janeno malolwe gima iluongo ni duoko. Nitiere duoko ma ng'ato nyalo rito. Duoko nitiere matiendgi ng'eny. Apako Rabi. Nitiere duoko ma ng'ato nyalo timo manyo tich kamoro. To nitiere barupe ma ng'ato nyalo ndiko mondo mi odhi omanygo tich ma dho kisungu to luongo ni application letter. Inyalo ndike to kisendiko baruano tinyalo tere e kambi kamidware tich tiweye kanyo. Apako Rabi. Koro in gimi dhi ibet odi ni irito duoko. Apako sana. Mano duoko, mano be nitiere kanyo. Nitiere duoko mabe jane e pinywa ka sama ji osego kura, tinyalo ng'isi ni go kura kisegoyo tidoge odi mondo mi rit duoko. Mano bende duoko nitiere kanyo. To nitiere duoko tiendgi ng'eny. Nitie nyithindo nyathi nyalo timo penj. To kose timo penj to nitiere time mobiro rito mondo mi orit duoko. To gima ok ong'eyo duoko ni nyalo wuok positive kata negative. Apako Yesu simba. Koro wadwa wuoyo duoko ma Nyasaye nyalo kelo. Duoko mani kod geno. Duoko manyalo miyo ibed kod mor. Duoko manyalo miyo chunyi kata nyo chunyi otho. Ing'e tiere duoko moko jawinjo ma kobiro ni to kata ni bedo matuo tinyalo winjo ka mor moro nyalo ili kendo nyalo doka ng'at mane tuo manosebet e kitanda nyalo chung kod mor moro bo winj ka ilo moro donjne nikech oyudo duoko mano expect nodwaro. Apako Yesu simba. To ko yude nikech teko ne to yude nikech teko jal mane malo. Apako Yesu. Memo miyo okinyi sani abiro mondo mi awuo kodi e gima iluongo ni duoko. Nitiere duoko ma ng'ato nyalo rito kod aming'a. To nitiere duoko ma be ng'ato nyalo timo gimoro kawuono to kochopo kiny to duoko nyalo biro. To nitiere gimoro manyalo mono duoko biro. Mane gima dwa mondo mi awuoye. Duoko kod gima nyalo mono duoko no biro. Apako Yesu simba. Mondo mi duoko mani expect ok yude kaka ne idware. Nikech ang'o? Nitiere gima mone mondo mi obi. Nikech sama itimo penj nyathi nyalo rito mondo mi oyud marks maber. Mano kero kata jonyuol nyalo expect ni nyathiwa to kalore kod pesa mwase onyu school. Kalore kod kaka nyocha warite, kalore kod luor ma nyocha engo. Max masamoro wategemea kuome en 450 and above. Mano jonyuol ogeno kamano. Kendo mano gima giketo e siba giwacho na nyathiwa gisechako manyo nyaka universities madongo ma nyathigi nyalo dhi some. Nikech sama en dala ma pesa be nitie, gisechako chiwa soya mondo mi giyud school ma nyathi nyalo some nikech duoko ma gi expect en duoko maber. Apako Yesu simba. Jal ma kinyalo kelo duoko mowinjore. To kata poya nono nikech Nyasaye nek nie I wachno. Duoko no biro poya nono bado nyuol dhogi omoko samro chieng' mani kelo duoko. Ji nyalo bedo mamor gato no oyo kawuono to nyaka ted gweno mondo mi wacham nikech duoko madhi biro ka en duoko moro manyalo miyo wabedo mail. To kata kamano apoya nono duoko nyalo biro mane ku expect. Mano duoko manyalo biro e dala samoro ka ji obedo piny ji metho samo ilande TV ji nene inji nyalo do ka sechego jaduong' nyalo mako tike miyo be nyalo mako lembe ok ginyal wuo nikech wach ni obwogo gi. Ing'e ni samoro nyathi nyogi teri school moro ma beche tek
nyathi nyiewo mok gari kitero sikul tichaki duoko yaka duoko nyobiro moko winjore kod gauge man nyathino nitie duoko samoro nyobiro moko winjore kod kama nyathino nitie apako Yesu Simba kato bede dhako manosedo wuoyi wacho ni wang'ni to wadak mano wach manyose pang bori unja karus arus nyose pang nyaka kanisa kakidwariwe arus nikech dichwo ni kong'eyo niya nyako na aseyudo ogeno duoko maber mondo mi gidag kod jaodgi apako sana Simba ja Nazareth en kobiro to duoko mane minyalo yudo nyathiwa ji oseweyo Nyasaye apako Yesu Simba migwa dum demu wuoye kodi kod sani kodi tie jalo dum wuoye mi e buk mar Daniel masomo 9:20 wacho niya mumacho ni Daniel nodhi nyime apako Yesu Simba mumacho ni Daniel nodhi nyime chiemo achiel Daniel wacho niya nadhi nyime gi lemo ka ahulo richona kod richo mag jowa apako Yesu Simba Daniel wacho niya chiemo achiel no ka othulo kinde mare bodhi nyime kolemo nyimruoth Nyasaye Daniel nosefwenyo niya gima mondo mieno duoko mowinjore en richo modak e ngimana en richo modak kuom jowa en richo modak e dalawa en richo modak e oda en richo modak e tija ema mona dhi maber mano gima Daniel nofwenyo jawinjo e janeno kudu kinyi sani megi madomo no mi non tango mamoni mondo mieno duoko mowinjore en kata ki apply tich ok inyalo yudo en kata kitano mondo mieno ng'eti ni minyalo dak go duoko bira mopogore negative miyudo apako Yesu Simba koro ngiso niya duoko Nyasaye onego bede e duoko to gima miyo Nyasaye nyalo bede e duoko en richo modano dak go mego modum yewuoy kod jawinjo janeno ne ang'o mamono mondo miyo duoko mowinjore ang'o momiyo samoro jitiyo maber wadwa nyisomo maber isomo tich maber kabisa kata sama nyi akanyo ye university ye kod degree madia jogweng'o woro wacho na ng'ane to wang'yo biro tich tango momiyo ki apply tich to kinyalo yudore somo to nyisomo nyathiwa somo to nyisomo wadwa kata samoro nyi dhi polytechnic idhi somo tich moro maber idhi somo engineering idhi somo mechanic and engineering idhi somo tije mabeyo apako Yesu Simba to seche makore sesome iduogo tas ingo certificate ingo to tich to kinyalo yudo nikech ang'o duoko mobiro ni ok en duoko mowinjore kodi apako Yesu Simba mego medo mne wuoy kodi sane mondo mi gol gima moni mondo mi duoko makare gima mono mondo mi duoko mowinjore kod gimani e mondo mi wuoy magi ma Daniel nofwenye dalagi ojo ni kata dakene lewura kama to duoko mawinjo kowinjore sama lamo Nyasaye mondo jogo chung kod oda seche go yaka tuo donjo sama lamo Jehova mondo bi chung thoma dalawa seche go yaka to biro seche go yaka ndure goyo sama lamo Nyasaye mondo bi chung ajali madalawa seche go yaka jathiomera mondo to ndara seche go yaka ng'ata mondo to ndara seche go yaka liel ni dala sama lamo Nyasaye mondo Nyasaye gwedh tija seche go yaka wayudo barua michunga go tich sama lamo Nyasaye mondo Nyasaye gwedh handa seche go yaka customers mago halal sama lamo Nyasaye mondo Nyasaye gwedh wuodha seche go yaka wuodhene nyaka bare sama lamo Nyasaye mondo Nyasaye otene nyima seche go yaka yudo gik mopogore mano weche mane Daniel nofwenye ngimane apako Yesu Simba ja Nazareth mugo ja paradiso okewje udi nang'e kobiro nyabiro kelo duoko gima de Nyasaye dwaro mondo mi opogre kod richo nikech kama richo dake Nyasaye ok nyalo duoko megi mane Daudi megi ma Daniel nofwenyo jawinjo ang'o mifwenyo kod kinyi sani mamono gima dhi maber megi wadom ne wuoye makane do dichuo ma jogo nyalo wacho na ng'ane to wanyo do jari ng'ane wanyo do dichuo to kata kamano duoko madhi wuok bang'e en mana de gisewere samoro dichuo nyodo dhako maber oyudo nyako makaka nyodonje dala onyalo wuotho ka pichni ji neno ata na wuod ng'ane to wang'yo dhako mato wang'i dak to bang' muda matin to duoko mok en ni giwere apako Yesu Simba ang'o momiyo matimore ego miyo wanon kod kinyi janeno kami nena bebedo komno ang'o mineno katimore ngimani kanyo isegero duoko mabeyo kata kamano duoko pok oyudore isetimo gik madongo onge faida miseyudo samoro ikane ng'at moro ma jino luoro kabisa nyoto kama kod jachien nyobiro kod taktiko biro kod tan maduong' nyoketho ngimani nyoketho wecheni nyorucho weche manyondiki kuomi apako sana Simba ja Nazareth umuga no biro kada sana dichuo umatini Daniel no dhi nyime kulemo ko fulori choma jogi nyako ngado yelo ka thuolo dichuo nyalo ka thuolo dier odi kanyo
Inyalo kawo thuolo dala kanyo, inyalo kawo thuolo kar tiji kanyo, mondo ipenj Jehova niya, Ruoth ang'o matimore? Ma sa matimo gimoro, tano kanyalo duoko maber. Sa mar kwayi Nyasaye, ok inyalo duoka Jehova. Kata kamanyo tich Jehova, inyalo dhi nyaka iget kama imanyo tich. Ji inyalo yier Nyasaye. Samoro jok miyiero go Nyasaye, talong'o mologi samoro. Samoro irwakori maber owadwa, mano ok adagi. Samoro kama ikale ji neni, to tich to ok inyalo yudo. Samoro kidhi kama muhindi kama ikawe ji, inyalo chung' e dhoget kendo inyalo mondo. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Inyalo mondo kudu kinyi malich, biro mibed namba 1 e dhoget. Kama muhindi obiro yiero ji, inyalo wacho ni hapana. Lewa hapana, upaka Yesu Simba. Inyalo kawo namba 3 wanie toki. Hini tidonga do atini mane kuongo. Inyalo kawo ji kamano. Mano gimitemo samoro. Samoro kata yudo tich maber. Inyalo ndiki dweche 2 dweche 3. Tijno oserumo. Ok onyalo bedo permanent work nikech ang'o? Wach chieno ramo. Nitiere richo mano time dala ukanyo. Manyalo mono tijno mondo miedhi maber. Apako sana ruodhi ngima ja paradiso. Eni kobiro nyathiwa. Onyalo kelo duoko ma jogo nyalo dhogi nyalo moko. Eni kobiro wadwa. Onyalo kelo duoko mosiepe nyalo wacho ang'o motimore. Dali odhi kanye. Usemanya nyuke. Usemanya Illuminati hapana. Nitiere jal mimanyo kudu kinyi. Mane jal mana manyo se mana donge dala. Ngima na norochore nyathiwa. Ne ok anyal dak ngima maber. To sama na afwenyo Yesu Simba ja Nazareth, wan gi wanjo kwani onge duoko. Bende kwanyal bet kama ji nobeti mondo go mbaka. To sama Yesu nomaka bo uma, apako sana ja paradiso no. Wanjo kwani somo ne onge go. Ne nyaluongo kama iluonge dhano. Tapako Yesu ja Nazareth. Yesu nyalo goli kama pieno. Momiyo tingi malo nyathiwa. Sama ifwenyo ni richo modak ngima na. Ema mona dhi maber kod sani. Ere gimi neno kama ni dhi maber. Apako sana ja paradiso. Muma wacho ni Daniel, nodhi nyime kalemo, fulo richo mag dalagi. Wacho ni wuoda notimo richo, kwarwa notimo richo, minwa notimo richo, sama richo mar chode, mano otime dala. Umoko sani umako yawuoyi, umako nyithindo manyiri, ok ginyalo tedo, samoro gisomo maber, gin kod degree, gin kod certificate. Mago ok nyal konyogi nikech richo mar chode mano otime dala. Nyomako yawuoyi, sani gichodo. Sadi jiri chodo, okinyal yudo dichuo, modak kode maber, okonyal yudo dhako, modak kode kichango, chuny mari richocha, podi nitiere dalano. Apako sana Simba, memo miyo kata sani janeno, kami nenano, memo miyo gol, gima moni dak kod kwe, gima moni dhi maberno, emado miyo gol kod sani, ere wachi mineno matek. Ma nyisetemo nyathiwa, nyisetemo kod pesa, nyisetemo kod ng'eyo, nyisetemo limiti ne mang'eny, kata kamano poko gole, nikech ang'o ok onyal wuok, to richo mano miyo gino timore, pod odak e ngimani. Apako Yesu Simba ja Nazareth, umuga ja paradiso kionye Yahudi, en koloro nyalo kelo duoko mowinjore, duoko ma jonyosi owuoyo wachore ok nyalre, nyosi ng'ida lawre sa kod wang' moro, ji jotorbim nyose ng'iye, nowacho ni richo mane kwaro timo, samoro ng'ato noneke dalano, remo no pod ywak e dala nyaka sani, kata kotemo mondo udhi maber, ok unyal dhi maber nikech ang'o? Richo mane jaduong' otimo, richo mane kwaru otimo, richo mane dawu otimo, richo mane nerani otimo, richo mane wegeni madongo notimo, richo no pod ni e dala nyaka sani, kata sama owuoyo nyathiwa, ok onyal wuok kata timo ang'o? Kata dhi ma ipang maber, wach ni to wang' dadwa loso ma, wang' dadwa loso ma, ok inyal loso, iloso nadi to richo japok igolo. Apako sana ja paradiso. Sama Yesu nowaro ngimana, nafwenyo richo mane ni dalawa. Mano gima nafwenyo malong'o. Apenjo dawa chiemo achiel. Penjo tang' matimore dalawa ka. Kwarwa ne dawa nong'isa niya, nitiere gima notimore, mano mondiwa kwaru notimo. Sama ne gine penjo chomelil ka gibeto niya, nacho ni kare mewo gima monda dhi maber. Nacho ni Jehova ni Nyasaye. Kata ni wachi donge ni wachi mumi. Ni kweriwa nochamo olemo manum. Tuwani makuru leke wako Jehova. Sani abro temo Nyasaye. Mono mi gole kido ni Jehova. Abro temo ruodhi ngima Nyasaye. Mono mi gole chuny mar kwere. Abro temo Jehova Nyasaye. Mono mi gole chuny mar gunda. Mono gima na ywak ni Jehova. Nyasaye no kelo duoko mowinjore. Nyasaye no kelo duoko makonyo ngimana. Nyasaye no kelo duoko mana adwaro. Nyasaye no kelo duoko Jehova. No rucho weche mag kwere. Mono ndike dalawa. No rucho weche mag richo Nyasaye. Mane nitiere dalawa. Jehova no rucho weche mane chiro ndiko. Mano memo miyo sani Nyasaye oketa kamano miya wuo kodi nikech nosetimo gik mabeyo,
nikech noseloko ngimana. Apako Yesu Simba ja Nazareth. Ere dhako mawinjo adiera kata kadak nikech ng'uono. Adiera ngimana dok dhi maber. Anyalo manyo tich, anyalo wuotho, anyalo manyo dichuo madak godo, ok anyalo yudo. Manindo koda to weya, mago to anyalo yudo. Maudho koda to weya, mago to anyalo yudo. Matera e bata mer, mago to anyalo yudo. To madak go bedhi od minwa, mubed buchamo kuon, mano to onge nikech ang'o kwaru moro. Ne kotimo mano. Mano notho kod richono. Nyodak e dala. Richono noduogo. Omako yawi matindo. Omako nyiri matindo. Onge gima ber ma jogo nyalo neno. Apako sana Rabi. Memo miyo sani Yesu ora. Mawacho niya, Daniel nodhi nyime kofulo richo kod mag jogi. Sama nofulo richo kamano, Muma lero niya, malaika Gabriel nobiro ni Daniel. Muma lero niya, sama Daniel noywa fwenyo richo madalagi, fwenyo gik matime. Owacho noyo kawuono dwa jok kod richo madalawa. Sama nofwenyo wechego kamano, malaika Gabriel nobiro jamane ruoth oro nikech oseneno Daniel oseywago richo madalagi. Daniel oseywago ngimane owuon. Daniel oseywago dala manonyuole. Owacho ni kata tek abro pako Simba, kata tek abro manyo Jehova momiyo dhako kata sani kaminenano inyalo wuotho gi piny. Iwacho ni asefwenyo richo mane kwero timo, richo mane otim dalawa, emosemo ne dhi maber. Ok anyalo yudo kara, ok anyalo nyuol nikech timon mano ike gunda kagene megumba. Nitiere nyiri mano ike tok dala kagene megumba. Kawuono gisia malo mondo migiro chungi mana. Adwa tamora richo mano tim dala ok bi mako ngimana. Kano ka ng'ato ramo, Daniel no ramo. Wacho ni oyo asedagi, oyo kata sani asedagi, oyo Jehova. Nitie dhako moro osedagi sani, okweni richo mane kwero timo, ok bi mako ngimane. Okweni richo mane deyo timo, ok bi mako ngimane. Joba sani aluongo da paradiso, okew jo Yahudi malo tego. Iketi dhako mane nade, iketi dhako ni Jehova ne osego choke piny. Owacho niya, richo mane kwero timo, richo mane magogni otimo, kachode piny boma boduoko ike dok dala. Kawuono nyalo malo mondo mi omaki Jehova. Osana da paradiso, okew jo Yahudi yo amalo ratego. Iketho teko mar wasigu, iketho teko mar richo momako dichuogne. Ok onyalo kendo, ok onyalo tiyo maber nikech richo mane kwero timo. Sani Jehova, yine mane ilurucho, yine mane iketho weche manondiki e dala gi Daudi, yine mane ilurucho weche manondiki e dala gi Daniel. Sama nobiro nyime, apako sana Rabi. Muma lero malongo niya, sama ne Daniel ofulo kamano, owacho ni dala waka wasefwenyo weche. Malaika nobiro nokone niya, lambi osechopo. Iwinjo kata dhako sani mawuoyo kodi ni, jobo osebiro rwakone niya, lambi osechopo. Sama muma mar ariyo mantiere tich jote apar matindo de, muma wacho niya, nitie jal moro miluongo ni Kornelia. Sama noywak obefwenyo richo madalagi, muma lero niya, sochiko mar odhiambo sami timo misango, Kornelia noywak odhi e nyim Nyasaye. Wacho ni Jehova, richo mane kwero timo, richo mane wuonwa timo, ok bi rucho ngimana, ok bi miya dak ka maskin. Kawuono dichuo ere gimineno mok nyal reno. Malaika wacho niya, sama ne Kornelia noywak Nyasaye, jogo noro malaika mondo mi okone bed niya, asewinjo lambi. Kata sani dhako ruoth osebiro, odwacho niya, sewinjo lambi. Kata sani jogo oseora mondo mi akone niya, lambi osechopo e kom duong' mar Osana. Apak penye paradiso wadwa lamo kodi Jehova. Kinyalo mulo TV, mula jalwen. Kinyalo go chonge piny, mula jalwen. Apako Yesu Simba, ere Moses, wadwa lamo Jehova. Bishop Lemo Wadodongo, amalo jatelo, wadwa lamo Simba. Pastor Pedro de Chianga, amalo sip chunya, wadwa lamo Simba. Aneno dhako moro, wuod Kabojo, amalo ratego, wadwa lamo Simba. Ayuba Ouko, amalo ratego, wadwa lamo Simba. Aneno dhako moro osejok gi richo, aneno dichuo moro osejok gi richo. Owacho ni oyo ngimana Jehova biro lokore sani. Ere dichuogno ogola maroche, ere iratego
wadwa lamo Jehova ere ng'ato gaga chonge piny kinyalo mulo TV mula sane wachini Jehova niya Nyasaye winja lamone osekelo duoko Jehova winja lamone sekelo duoko e ngimana Jehova winja lamone sekelo duoko nitiere jomoko mosego nasibe kokale lolweka giwacho jadi Nyasaye nyochwa lamo kod Jehova Jehova osekelo duoko apako sana rabi kata marino mineno kaka nyalo neno sane gaga chonge piny malamo kod simba apako Yesu Nazareth kinyalo mulo TV to mula janeno mondo walamo kodi ruoth hero kamano Jehova Nyasaye mondo mare ndeti joba pokni wonda ratego pokni wotho non ruoth ngima ne dako ni Jehova mogo chonge piny sanene joba ne di chwogne momulo TV ni ratego joba ne dako ni momulo TV kodo kinyi Nyasaye odwaro mondo mikelo duoko malonge ngima ratego chumo kode rabi ane malo Nyasaye kaka ni ani Daniel kaka ni ani Cornelia asekete lweti ichumo kode Jehova we mondo mi oneni mondo mi kelo duoko mowinjore kod ngimane ero kamano tego yumna jatenda Nyasaye Pastor Peter mondo chinga kanitiere piny umoja yumna Bishoba Leonard mondo dongo kanitiere piny Kibira Ruthi umna Nyasaye umna Paul mondo lego mondo polo gola ratego umna Nyasaye maduong umna Calvin Jehova umna William mondo ten umna Matus mondo waga umna John mondo yoma Nyasaye mago janeno maglulwe ichungu kod gi Jehova umna menwa Josephine Gwa Nyasaye kanitiere piny Dandora mondo mama kanisa wa Nyasaye one loje kod nyaro oneni Nyasaye mondo marindete umna Beatrice Obat Jehova mago jomo chungo ni njuli piny Dandora ratego aseka ogi sani ruoth aketo gi lweti Nyasaye mondo marindete yumna mama Gladys Nyasaye wegine lot mare nyalo Jehova mondo timna minwa Mary Awino Nyasaye kachiel kuruna piro ganyo yumna nget na Josephine Manyara Sumbi aseka ogi akora kete lweti iparwa nyithindo Nyasaye iparwa na Omi Nyasaye iparwa Fidelis Nyasaye mondo marindete iparwa Mary Ann kod Ashlyn yumgi Nyasaye gina lot kod nyalo Japuonj marindete aketo gi lweti Jehova we mondo wane lot kod nyalo nikech inwe to mani happy Yesu Kristo. Amen Nyasaye mondo agon Nyasaye ro kamano janeno malo lu TV an mana wuoyo kodi iluongan Pastor Benedict Oganyo na wacho na udugenya Ugunja gweng moro ni luongan Hawuoto machiegni kod Mundao Primary School kanyo kanye monyuola to Nyasaye no wara oloko ngimana kita jatichne mondo mi awuo kodi alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ manitiere piny Dandora moteli kod wuora Peter Chienga kod Bishop Leonard Odongo wan kod branches mang'eny Nairobi ka wan kod branch Ngong wan kod branch Kibira wan kod branch Mail Saba kod mantie Dandora moko nitiere dala kopo nini kuonde mamenja tajogo tidwa mondo mi waradi katidwa mondo mi chope kanisa nitiere jokwadhe man kanyo gochna e namba maringo penyi kani aburo tudi kodgi mondo mi gikonyi an available jok mamanya gaga simu namba na nitiere penyi kanyo wabiro rado kodi mondo mi akonye wach mineno mutamino wach mosechamie pesani to pokido faida an abiro kelo ni omuga ja paradiso jal moko kwa fair jal moko kwa siling enobiro biro kod tiende won kowuotho apako Yesu Simba ja Nazareth no Nyasaye no miyo gudhinya joneno maglolwe ung'eny mok anyal tajou Nyasaye oseduoko erokamano Mildred ka Juja nigochona inyisa no chungie tich to no lamo kod Nyasaye simu kano chopo kiny to ori barua mondo mi doge tich mane ng'wono mwadwa ma Nyasaye no miyo gudhinya Josephine ma choka nigochona nyathini ng'ato mako sama nwalamo kod Nyasaye nyathi noduogo erokamano nwalamo Nyasaye kod otieno mar osenga ka weche ne omoke kot Nyasaye no yawo yo meomiyo kata sani in minena no nitiere jomoko ma Nyasaye osetimo gik madongo ung'eny mokanyal tajo kate to wane ng'wono mar Nyasaye joba gona namba mineno kanyo no mondo warad kodi mondo wakonyi e wach mineno matekno nitiere dada manogochona ne ndalo mang'eny ka giwuok kod chuore to sama ne wawuoyo kode simu Nyasaye no timo ng'wono sane gidaka na chiel nikech ng'wono mar Nyasaye Jehova nyalo timo ng'wono Nyasaye no miyo gweth na hinya Moses Okech
mano janeno malolo yok nyal wil kodi Moses mano jakwath ingisa ni sa paga chiele wange gnus isechungi rita mono mine lolwe Nyasaye ogwedhi ahinya Moses mano jakwath ka undugu kibira uda lego Nyasaye no miogwedhi ahinya Nyasaye no miogwedhi na Paulo gola uda lego mano jaodi home makibira Calvin nyonyo changi ngisa ni gineno lolwe kabisa ruoth mono miogwedhi na ruoth mono miogwedhi jaka kuru omno osiep na William Oten kod George Modu Yoma wane ngwono ma Nyasaye ka jovo chako loso thuolo mono to umna ngitna marwa kananga kabiro ka iluongo ni Josephine Manyara Sumbi mano ja Homa Bay Omoche Nyasaye mono miogwedhi ahinya Josephine mondo wane ngwono mar Nyasaye aonge mang'eny go namba na wami 0711 79 50 46 machielo mar Airtel 0735 43 67 66 na wacho niya janeno malolwe ka in kod wach gona sim ung'eny mako flash okanyalo gocho ute koro go sim ket credit go sim pimna shida ma in go mondo wane ka kwa konyi Nyasaye ogwedhi ahinya wachako warado odiochieng' mar tich ariyo aonge mang'eny shalom olimo ya osiepa yu